Machiegni kero nyakwar mga jwang chenro en migago erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV. Higni mang'eny tok midhiero mar pi e kaonti ma Nairobi. Jodak ma e kaonti no biro yudo medruok mar lita 140 odiechieng' kodiechieng' tok kambi moro hie chiwo sir ma jiwo chwalo pi ne jodak. Kaka jafwambo marwa Nyakedi lerono, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja nyo otimo limbe mare kambi no kendo wacho ni gisane chenro mar rango kendo puodho pi dhi nyime. Jodak ma e boma ma Nairobi biro yudo fuong'ruok tok sirkand kaonti ma Nairobi keto kenge mag neno ni nitie medruok mar pi lita 140 e wi lita 900 mitiyogo e boma no odiechieng' kodiechieng'. E kindego, tend sirkand kaonti ma Nairobi rango yore ma ginyalo yudogo kwan omenda maromo bilion 61 mabiro konyo e chwalo chenro mopogore mag pi. The Maragua Dam I was talking about is a proposed dam. It's not there as we talk, but you need around 61 billion shillings to do it. The site is identified. The government has been sourcing for PPP partners to do it, but not yet. Yeah, we've done a green board assessment as a county. FSD did it for us together with the World Bank. We've looked at it. There's certain limitations in the Public Finance Management Act that I am talking to colleagues in. Remember, I was in Parliament, so I'm talking to colleagues in the National Assembly and Senate to see how to amend it, because it limits the amount which you can borrow based on your own source revenue. Yet own source is not the only source of revenue for a county. Kaluwore gi ma, tend kaonti ma Nairobi okwayo jodak ma e boma no mondo tem kungo kendo tiyo gi pi e yo makare mar ni medruok biro bedo e nengo michulo dwe ka dwe kaka achiel kuom yore mag jiwo chenro ma gigeto. And now you can see the rains have started quite later. The short rains have started quite later. So we expect difficulties as we move towards 2025, particularly in the month of July when it's normally very hot. But the dam is the northern collector tunnel is really assisting us, because before the river flows to Thika Dam was very low. Sirkand kaonti ma Nairobi bende osingo mar keto kenge mabiro konyo e chudo mar pi kendo tieko tudo dundu pi ma ok opuodhi. But as you've said, beyond that, once we fill this demand, we're thinking about the next 1 million liters of water for Nairobi. It's part of our Nairobi Vision 2050 plan that we must plan now. The future does not plan itself. We must seek partnerships. We must seek financing and resources. We'll be introducing some amendments to the water tariff in Nairobi, not really to increase it, but really to ring-fence investment in different areas, both in our infrastructure, but also in cleaning our city. E kindego, tend kaonti ma Nairobi pod dhi nyime gi loso gi joket mwandu mopogore manyalo chiwo sir ne chenro ni. Nyakedi, Ramogi TV, Nairobi. Governors mane riwruok counties mokwako nam lolwe kata Lake Region Economic Block koni dwaro nitiere mar tiego jopiny yore mopogore manyalo kelonegi yuto mag nam e bwo chenro midendo ni Blue Economy. Kane giloso Mombasa, jotelogo kata kamano noseo piny owacho mamalo kuom rem chwalo omenda ne Ted Kaonti